bende migao mochung' ne weche mag somo kotudre kod okumba mar NHIF nokete orak mane higa mar 2018 dwe mar adek mano mar konyo jopuonjre mantiere skunde mag sekondar. Orak makama nadhine jopuonjre mantiere skunde mago mag sekondar chakre higa mar 2018 naber kwa nyisogi mar mondo mi kwa loso kotendre kod mibadhi mabende koro nene e duafia ni waneno ni ne kechango. Report Auditor General wacho ni skunde 9312 mano chiunegi okumba makama thieth, okumba mar thieth iwacho ni omenda mar capitation makama mana skunde 8846 mana gin beneficiaries jogo eko bende ne yudo yuto manyiso ni chal ka gima skunde 466 they were non-existent gin skunde mag ghost nyawawa manwa loseka ema bende koro nomuonyo siling bilion 2.3 ma bende kore lach lakini mwalimu madi wache ang'o gima moko ma bende Boaz bende lieko kanyo. Aparo ni Eduafia no kanu kele skunde ne en mar konyo nyithindo en kind of insurance makanya nyathi tuo to nitie osiptende mane skul ka skul ne ndiko nying osiptende ma inyalo tere jotuogo to Kenya ka samora moro mantiere project maduong' nyaka jogo makelo project no ng'iye yo maginyalo bedo go gi mibadhi nikech ka koro skunde malom 460 gi wiye nyalo bedo ni ne gin skunde mane ndiko ni nigi nyithindo kendo itime thieth to kare ok tim ni magi are ghost school nikech ka kore 9,300 gi wiye to 8,000 kende gi 600 mane skunde mane yude health omiyo wachni ok en wach maber kendo Eduafia iga mokalo ng'eny skunde ne ok yud kony mar thieth kaka dwarore nikech ne pok giri new contract to kata kane giri new contract no kao time ahinya mondo skunde oyud kaka thieth maiga mokalo giga ni kane chakore ne nitie ywak maduong' ahinya ni insurance mano semiga skunde nyocha ok dhi kaka ne timore to nwaparo ni to kanitie pesa mane wasekete budget mano winyo bedi ni imiyo insurance nyithindo to nyithindo ne ok yud insurance ma bi ng'eny nitie ochalo dundu bende ma idhi kawo pesa jogo dhi nyodho pesa kaka Boaz wacho cha gi skunde mag ghost kendo gi pesa mane ok tere skunde go diere no to pesa no nie budget omiyo wan bende kaka education watemo penje jogo ni to pesa ni kakoro koti kode sani ibiti kode karango to nyithindo ma ok yud thieth e yo makare gi udwa timo nango lakini koro audit to wacho ni nitie skunde moko mane pesa dhiye to skunde gi toge kuom skunde 9,313 koro manyisowa ni nyaka wang'i kaka Eduafia ni tiyo to nyaka water wang'wa e iye kanyo nitie nonro ma nyaka jo DCI or NIS or police otim nonro ni to kare pesa ni skunde ma iwacho ni gidhiye to gin skunde magi to kako gin bilion 2 to ma wayudo ni education ka pod wan gi lack of funding to pesa to kata mar health ni inyodho gi jogo ma nigi mibadhi kendo create wise skunde to nyaka bedi nitie cartels mane health to gi cartels mane education nikech pesa ni gi dhine nyithindo mane education to jo health to provide service onge kaka gini nyalo timore ka jogo matiye Ministry of Health ok winjre gi jogo matiye Ministry of Education mane miwinjo ni nitiere cartel koro nyaka bedi nitiere jogo man gi mibadhi e Ministry mar Health to gi mar Education omiyo jogi nyaka wa smoke gi out nyaka wa call gi out to iwacho ni nyaka karango nikech kuom wacha diera mwalimu sani koro nyithinde modong' ka nitiere koda chiedhnade makone kod kocha nikech okumba mano mar Eduafia nakonya ahinya nyithindo mantiere skunde mag sekondar to parni mana kana nasinjo kwaram Gajwang' okumba makamaka nochako dwe mar adek higa mar 2018 nodhi nyime nyaka rom kanyo dwe mar 12 higa mar 2023 kana migawo mar thieth bende koro wacho ni koro wachunge tichunge nikech ang'o nikech fraud gi double payment ma bende natimore makoro nyiso ni nitiere jok manigi ich lach madwaro omenda makama kawo manek beni jopuonjre yudo manyaka sani osekelo negi mibadhi nyaka sani nikech nyaka sani kakwa loso parni Eduafia ni okoti okumba makama nolore dwale wacho ni nolore kaluwore kod weche mag fraud gi double payment
Ana paro ni lor molorego en mana ni konyogi mondo kik timnegi nonro makare. Nyaka bedi nitie sirkal ka, nitie jogo ma odonjore gi Edu Afya, kata Edu Afya no lwetgi nitiere. Koro ichungogi mondo kik nonro cha timre makare. Nwaluongogi e od bura higa mokalo, kata higa ni kane chakore, mwapenjogi kaka gigi, to nwawacho nwadhi luongogi kendo. To nikech Auditor General okelo gigi sani, wadhi wacho ni migao mar Education Committee nyaka wadhi waluong jogi ma wan be watim nonro na ang'o momiyo gigi timore. Momiyo wang'ni kopo ni neno kwa luongo kiucha kulunga kata abro miyo kendo abiro miyo ler ni wapenjo jogi gimomiyo nyithindo ok thiedh maber, pesa ni tikete budget, tiyudo ni higa achiel kalo skundegi pod ok yud insurance, to insurance be kodhi, to nitie mibadhi, skunde moko itero ma ok gin skunde to pesa gi dhiye. Koro gigi te nyaka watim nonro, to kwa yudo ni nitie jok ma culpable to nyaka tergi e doho mar court mondo gin bende giwach ne jopiny nang'o mamiyo gini timore. En wach moro malit ahinya nikech nonro